jok mage monego convene kendo oversee, jok mage monego beni luongo twagne kendo ta twak kama wantiere ni. Okay. Cleophas e kinde ka kinde ka nitie chandruok to nitie ng'ama okelo chandruok to gi ng'ama otimne chandruok. Ji ariyo gi ok nyal bedo piny ka onge ng'ama konyogi. An mae momiyo anyalo wacho ni kata mana the dialogue mane Kalonzo gi Chungwa obede ne ok nyal dhi maber kendo onge gima waneno kuome. Gima waneno kuome ena yeko mane gi yeko go. Omiyo an pod adwaro mondo awachi ni sama wawuoyo go ni ka nyithindo nyo nigi chandruok, nyo gi nitie gi gik ma nyo giwacho ma gineno ka ok timre maber. And therefore, wadwa bedo gi convention maber, national convention maber. Philip nolero kaka the composition mar this thing nyaka bedi. Then Cleophas, we don't disagree in everything. Nitie gik moko ma we are in agreement. Kata mana leadership mar Ruto is not that all bad. Koro wayiero gik ma wa agree to gik ma wa disagree. Then ka wasetimo gigi duto to ji bedo piny. Ka ji osebedo piny to wabedo kod arbitrator. Manyaka wayudi ng'at moro manyalo kata Ghana kaka aneno ka Raila en osiepe ko ng'at moro ma president, former president ma Ghana cha. Or we can get somebody from South Africa, kumanyiso nigi chandruok. Or from Rwanda, kamosebedo gi chandruok. Because conventions wagi duto wasebedo go, to watimo gi kendwa. To ko wasetimo gi kendwa, to samoro wariembo joma biro mondo okonywa. Ma only one manotimore maber en Kofi Annan kano decide mo owacho ni koro riembo odwa deal kod the principles themselves. Mane kane the convention of the maber. Omiyo kata sama wuoyo go ni awacho ni the agencies must be there. And in a big population because gin magin gi chandruok. To kok wang handle chandruok gigi, to chandruok gigi can end up bringing a revolution in this country. And revolution chakora kaka uneno gik matimore kawuono gi. Then jo siasa ok wadagi ni mondo bedi nikech waseoro gi mondo gi represent wa to gidagi represent wa ok watamore. Nya winjo ka ja siasa moro wuoyo nyoro kawacho kaka mchieme government mane ok ogone kura mit saidi. Mago are reckless talks. Maka moro ka what are they go a convention to ok achieve anything. Cleophas okwatagi mondo kawasebedo gi those three groups to waluongo religious leaders. I'm talking about religious leaders and I want to know again nikane wan kodi ye studio kanyo Nairobi kanyo ndalo mane lweny lich kabisa na wacho nu kendo podacha kanu kendo ni wan kod some religious leaders ma each and every time they want to sleep with the government in State House. These are people ma ok nyal konyo this nation when the nation has a problem. Then we will call the fourth estate the media. We also bring them in. Then kwase kelogi in to kwa kelogi in niko chopuso je makoto wacho ni niko wariembe gi oko mondo watim gi wakendwa. Those are the dictatorship maketho any convention ka jintiere. Kawatimo ma this group of biro mo areas mo disagree to gi areas mo agree and then we come to a consensus. Ka groups are beach together. But nyaka yeta mabiro konyowa because kama wachope as Kenya nyaka wadwara mediator mabiro bedo kindwa mondo konywa.
Mane ka wanyalo tero Kenya ni mbele, Cleophas. But as a man of God, adwaro mondo watching, it is not late. It is not late, and the Kenyans give up. Ndiko mar Nyasaye wacho ni kik uluor gimoro nikech an kodu. Kik ibajigo ni mar an Nyasachu. Abiro miu teko kendo abiro siru gi bada makora chich malochogo. Adwaro prophesy ne Kenya kawuono ni kadipo ni the leadership mar Kenya cannot do this. We have a leadership in heaven ma can take over and do the things kako dwaro. But let Kenyans go back to God and pray. Mondo kwa dhie this talk, to adhie this talk, to ayud joma genuine, joma nyalo chunyi yaore, joma nyalo konyo mondo Kenya duogi state maber. But Cleophas angeni sa orumo, adwaro mondo awach bende kapok awacho my parting shot. President mar piny nyaka lor piny owego agoge owe ng'iyo joma kwano ni joma jachien tiyogo onge ng'ama jachien tiyogo e Kenya ka. Kenya is a Christian country. Wadwaro ni mondo Nyasaye muti kodwa. Kokwer ng'ato ni ng'ato rach, mano ng'ano jachien ok tigo emomiyo kweri. Let him tone down. And let him also control his cabinet secretaries. The talk will not take place.